Migori en migao mar thieth kotenre kod johera mag tuke dhi nyime kod campaign mar kedo kod midhiero adek ma juko rawere mong'ere kaka triple threat ma oting'o gamo kute mag ayaki, mako iye ma oiw kod lwenje mag kit chwech e alwora ma Nam Lolwe e sub-county ma Nyatike e kaunti ma Migori. Kaka jafwambo marwa Jojo malero, rawere mathoth pod ywago nok mar puonj e weche mag kedo kod mako iye ma oiw gamo kute mag ayaki kod lwenje go mag kit chwech e kinde ma jochiw thieth bende seyo moko kuom jonyuol kod jopuonj rem chwalo puonj ma kamago. Okenge ma kedo kod mako yie mondo gamo kute go mag ayaki kod lwenje go mag kit chwech e kind rawere ma ong'ere kod onge kaka triple threat e alwora ma Nam Lolwe kaunti ma Migori imedo jiw ka itiyo kod yore mopogore opogore. Bago tuke achiel kuom yore ma itiyo godo e kedo kod midhiech adek gi ma juko rawere. Piem mar tuke mag opich adhula ma ong'ere kaka Managers Cup ma osir kod Steve Ogony en achiel kuom mago ma itiyo godo e kedo kod mako yie mondo gamo kute go mag ayaki kod lwenje go mag kit chwech e kind rawere e alwora ma Nam Lolwe e kaunti ma Migori. Collaboration wasebedo go higa ka higa mondo mi kaka wanacha talent to bende ji nyalo yudo thieth. Koro wabiro as stakeholders ni sirikal kende kata county government kata other stakeholders may not do everything. Facility kacha gi luor bire nikech iyudo ka joma tiyo facility kacha gin jogweng giango nene to dhi nyar ng'ane no bire family planning to luor ni nyinge idhi landi. Ka okalo kuom tuke mag adhula mane obaga lap Masori, apisas mawuok e migao mathieth e kaunti ma Migori kod ruogno mar Lwala Community Alliance oyudo thuolo mar chopo kuom rawere mathoth kendo miyogi puonj kaachiel kod kata miyogi yore mag komo nyuol kod mamoko. Doka seche moko yudo pesa mana mondo wadhi kate family planning tek, but nikech nokelnwa go for free omiyo nwayude yo mayot. Jayuth kaka sani kaka ikaromo ni ok anyal bedo ni an kenda nikech ang'eyo ni an gi ng'at moro bathe manyalo bedo ni an godo. Nochuna ni abia ka family planning mondo ageng' godo ich moiw. To mano kende no koromo, omiyo ne gimiya nyaka kondom mondo kata kopo ni ageng'o ich moiw tachaka ageng' okimi. Wamor nikech kata ka wandiko report giko dwe tiyudo ka teen pregnancy kata joma bire clinic nyithindo matindo makoro nowe school ni nikech ich sani koro waonge godo tin sana. Apisa e migao mathieth e kaunti ma Migori Joy Mandela wacho rawere mathoth pod oluor chope ute mag thieth mondo giyudi yore mag komo nyuol, pimo kute go mag ayaki kod mamoko ka wanitro chendo gi machiegni kodgi ka itiyo kod tuke osekonyogi e go okang' malong'o. To ka wachiwe health to the community nyaka skunde bende wadhi wawuoy. Koro ing'eni school to di wachi ni future planning, school tidhi wacho ni abstain, ting'eni abstain to nitiere already jomoko ma ok nyal abstain. Rawere mathoth pod ywago nok mar puonj e weche mag kedo kod mako yie mondo gamo kute go mag ayaki kaachiel kod lwenje go mag kit chwech e kinde ma jochiw thieth bende seyo moko kuom jonyuol kaachiel kod jopuonj. Ok giyud services gi mayom nikech they lack awareness, but being ni mpira ni ne dhi mbele omiyo wayudo awareness from the YPPs. Yudo ka nitiere skunde moko ma kidhie gi family planning aurusiwi igriempi e school. Koro mana ginene challenge machielo. Nitiere moko bende inyalo keto ne nyathi to janyuol ok yie, janyuol wacho ni expose nyathine early sex. Idhi yudo ka iyudo ka ng'ama miyo gidake e room achiel, nyithindo ema nindo kanyo to jonyuol bende nindo kanyo. E alwora ma Nam Lolwe kwano malo mag rawere mamako yie mondo magamo kute go mag ayaki kod makalwenje go mag kit chwech koro pod itudo kod chan kod midhieche mamoko. Chielo iyudo ka moro kaka poverty, iyudo ka janyuol ok nyal res ne gimoro to en gi boyfriend ne kumoro manyalo res gimoro mano dwarno, for example sanitary towels. Omiyo wa identify nyithindo gi to wachako collaborate gi jok moko maonge kata ka manyalo kawo ting' mar nyithindo gi mondo tergi school. Johera mag adhula bende nitie chenro ni mar kedo kod midhieche adek ma juko rawere ma oting'o mako yie mondo ojiw rawere mondo koro mak ma otegno weche mag tuke. Theme mar higa ni ne en tiyo gi tugo kaka yo manyalo kelo nyak kata employment. Waro bedo gi piche every weekend nyaka December room. George Juma, Ramogi TV, Migori.